Wantiere kar kae kaunti ma Kisumu. MCS koro yuago chudo. MCS mamoko e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono dhi bago twak kod jofwambo. Gino ma gida ywak maduong' ahinya en ni chudo margi oselew kuom thuolo malach. Kagiwacho ni jotelo mag assembly no mano moting'o speaker kachal kod jalupgi osebedo mana kafuye kor lwasi gi ndege gidhi to giduogo gichime magawa madongo dongo kaluwore kod weche ma jofwambo wadhi bedo kaludo chieng' ma kawuono Millicent Adhiambo kachal kod jogo bende mantiere nyakalono mar Ramogi Allan biro ni kacha kachal kod lang' duto gidatemo rango kendo gimi MCS giduon kendo odiochieng' ma kawuono gibede thuolo mar wacho ni oyo gima wakaleni chalo kamae kendo bende ka wayude e yo moro makare wadhi bedo kacha kwa kele achiel kachiel mondo mi wawinje duon gi kachiel kod ywak ma gin godo ni ywak gi ni to akanye tichiedhe gang'o oa kure speaker bende nyalo bedo ne wacha ngo ewi ng'anyo manya bedo ni chalo kama ka wayudo duonde awakelo gi bende weche manyien mago mag migago mano ma saa 7 kagi kacha ma saa 10 saa 1 mar midhiambo mana gichwelo oimore mar saa 3 ma bende dhi bedo kata kiluwo achiel kachiel gichiwo kanyo ka giwacho ni gisedhi